Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien ma kagi kacha chakore sani. Ramogi TV dakika 15 mag weche manyien mosetimore ka kod kacha. Omiyo gimoro amora ma intie nyako Ramogi bed thuolo mar yudo weche gi mondo ibed gi ng'eyo kuom gik ma osetimore machiegni kod gwenge ma bende ochwalore gi kama intie. Nyinga en George Bati. Jotend pinje mag Afrika okadho winjruok mar omenda mar siro kedo kod lokruok mar chal kor lwasi ka gidwaro ni pinje jowagunda okaw ting' mar duoko chien ketho kor lwasi kaluwore kod winjruok ma boma ma Paris. Jotelogo kanoloso onyiso pinjegi mondo mi ogol maromo dola bilion 100 higa ka higa mar konyo e kedo gi lokruok mar kor lwasi. Magi oyangi odiechieng' mogik mar romo magalamoro mar pinje Afrika e kedo gi lokruok mar chal kor lwasi ma osebedo ka timore e boma ma Nairobi nyaka ncha juma ne chakre wuok tich. Climate Summit is both a demonstration of the unwavering collective commitment of the people of Africa to their vision to make humanity's first home here in Africa a land of abundant potential, limitless opportunity, and the possibility of shared prosperity. It is also showcases our determination to mobilize a global coalition of emergency responders to ensure that the industrialization necessary to drive future economic transformation restores our planet's vitality and ecological balance. At the summit, our shared understanding became clear that Africa is not only the cradle of humanity, it is indeed the future, and that we are the last frontier of untapped potential in the form of hundreds of millions of young men and women who are educated, skilled, motivated, innovative, ready and willing to drive the enterprises and industries that will unlock the possibilities promised by our immense endowments of natural assets, mineral resources, and green energy potential in order to unleash opportunities and prosperity for Africa and the world on an unprecedented scale. Ramogi kawadhi nyime ne jolweny mag riwruok pinje Afrika ma ugwe ma keto kwe piny mar Democratic Republic of Congo biro medo dhi nyime kod keto kwe pinyno kuom dweche 3 mabiro. Ma en lendo mogol kod jotend pinje Afrika ma ugwe e kinde romo mane gi bedo godo e boma ma Nairobi tenge maro mar chal kor lwasi mar neno ni arita ongirore e piny mar Democratic Republic of Congo. Lendo no yango ne jolweny mane thuolo margi mar bedo DRC rumo ayanga tarik 8 mar dweni koro biro medo keto arita e pinyno nyaka tarik 8 dwe mar 12 mar higani. I am grateful. The current mandate of the regional force will be expiring on 8th September 2023. That is about 3 days away from today. Therefore, the heads of state agreed to extend duration of the mandate of the East African Community Regional Force and the Status of Forces Agreement for a further period of 3 months, as from 9th September 2023 to 8th December 2023, pending an evaluation report from the Council of Ministers. The heads of state, while applauding His Excellency President Tshisekedi for his commitment to restoration of peace in Eastern DRC, they thanked His Excellency President Ndayishimiye, who is the President of Burundi and the chairperson of the Summit of the EAC Heads of States, for his continued engagement and commitment towards supporting the people of Democratic Republic of Congo in their pursuit for sustainable peace and security. Kowere kod mago en ringre oyudi e bugo mar Dagmo mane obila ma Kisumu oyudo nyoro e kar dak malolwe. Ringre mokwongo nyogol e bugo no nyoro godhiambo e kinde mane apisas mag Kenya Petroleum Dino Odundu mane okuny mar kwalo mo. Ringre mar ariyo no yud kawuono tok gol mo mane ni e bugo no ka ringre go tere e kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga. Nyaka sani onge ng'at ma osemaki kaluwore kod kuma kamano.
Doho mamalo ogolo oko kum mane ochungo rwako modhi mag tedo maromo metric tons 125 kowacho ni ng'eto motelo ne ok ni kare. Riwruok mar Okinde LSK nodhi e doho ka gikwedo piny owacho kuom rwako e pacho ka modhigo ni mare ne ok giluwo chik madwarore. Piny owacho bende nokwedo parono ka giwacho ni ne gidwa ni mondo girwak modhigo mar konyo jopiny kaluwore kod oro mane medo sando oganda jo Kenya. Piny owacho bende nomedo ni mwandugo ne ok gin mana modhi kende, to ne giting'o nyaka ochele, ngano kod oganda mane dhi konyo jopiny ka jang'ad bura John Chigiti koro omiyo piny owacho thuolo mar dhi nyime gi rwako modhigo e pacho ka, kowacho ni LSK ne ok onyiso kama ne gigole obok mane gitiyo godo seyo piny owacho e wi wach modhigo. Kodhi nyime nyaka Ramogi wadhi nyaka e gwenge ma Ahero. Johala ma Ahero sani koro kwano lal maduong' bang' mach muoch kogwen ma piny orugo kawuono kendo wang'o mwandu mathoth ma nengogi pok oyangi. Ka giloso kod Ramogi TV giyango ni gikia gima dine nyalo kelo mach makamano, ka koro gikwayo ni gimaduong' mondo omi sirikal oket apisi ma ochung'ne kedo kod masiche mapoya kaka mag mach machiegni kodgi. Giwacho ni apis nego mach yudore mana e boma ma Kisumu kendo thuolo mar chopo mapiyo tek kendo mane momiyo giyudo lal mathoth. Gimedo bende kwayo tend kaunti ma Kisumu mondo mi ochwalnegi kony kaka ginyalo chung' kendo kaluwore ni thothgi koro masirano duoko e lum kendo weyogi gi midhiero matamre gi nono. Kawuono kochopo otieno sa 10 nogonwa simo kan ka gi jakomba motelona mondo waring wabia na Ahero wang'i gima timore. Kowachopo to wayudo ka Ahero liel ute liel morumo te onge gimoro kata chiel ma okony. Walalo mwandu mang'eny kabisa kendo wahinyore, jowa mang'eny, minewa mang'eny ogore piny oringo tero osiptal nikech gima ginyalo timo onge gogi gi shock. Mwandu wagi watimo through imiyo wa loan eka watimo godo. Kaka wanyalo chulo loan kata kaka wanyalo konyo nyithindwa onge. Omiyo de wakwa sirikal mondo wuogi obi okonywa, wahinyore. Analalo mwandu maromo 1,100 kech auso manyien to auso mbot. Wan gi lit kendo waseywak ka chakro kinyi kane wawinjo wach majni. Ana mondo ka sa 12 onge gima nanyalo timo. Ayudo ka johala gigi owang' te jowadwa. Ambe mara owang'. Waseywak ka jowadwa. Jowa moko fent moter nyaka osuptal ne wach gimotimore ni. Ok wang'e kata kuma mach noaye. Wayudo lit kendo walal mabor. Machakre kawuono wan wadhi bet mane dhot. Kora wacho ni ka kwayo mana gavana marwa kaachiel kod assistant mare gi wabunge wa gi MCS wa mondo mi giwuog oko gibi gi organize arambe moro. Arambe ne madang' konywa piyo piyo. Mopogore gi arambe no bro budho. Kech mine gi dog dhi bet piny onge gimodong'. Dunyoche ka loso go odaro ero magero gi chuma plates ma worth 100,000 awito wala. Jogo manyo kene oda bende owito wala. To lojo wala duto be agone gi mos. Ni gibed mana gi kwe. To akwayo jo governor ni koyie to kelwa station achiel moro mar jo fire brigade kae mondo konywa nikech kinegi Kisumo to yudo ka gimoko te osekethore. Mos makende ne joma oyudo masira ma mwandugi olal e chiro ma Ahero kaluwore kod masira mar mach ne koro Ramogi. Wadhi nyime kama moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho onywando oganda duto e twak mar kedo kod lokruok mar chal kor lwasi e pacho ka. Jokanyo e riwruok mar Green Life makedo ne rito aluora e kaunti ma Migori ka otelnegi kod John Bosco wacho ni thoth jopiny pok oyudo ler malong'o e weche mag kedo kod aluora mar kor lwasi nikech mbaka pok ochopo machiegni kodgi e kor gwenge. Giwacho ni kedo kod lokruok mar kor lwasi nyalo mana chopo kare ka oganda duto onywande nikech piny owacho kende onge kod nyalo mar tieko midhierono. Waseloso Climate Change Act kendo entiere in place. Kendo Floka Fund bende koro nitiere osedonje kaunti ka kaluwore gi mbaka migoyo.
mak mana ni magi duto ka koro oseket piny pok wanenogi wan koro kaka actors manie ground nikech ing'eni nitiere joma samoro nie offices, joma hold positions, ginyalo dhi e meeting ni kod macha, training ni kod macha. Wan kaka actors manie ground, we still feel detached. Yani wawinjo ka ok oketwa e chenro ni, mesa migoye mbaka ni pod waonge, mbekgi igogi mana malo kocha. To koduogo korka action makoro itime ground, wan to wan e ground, wa promote activities mopogore opogore motenore kod climate change. Lakini koro kochopo tiyudo ka act manolosi pod ni mane office kocha chande, mbaka ne norumo gi kuma nolose gi kaka ne office no. Ne wan part of joma nolose, lakini ne wagombo ni mondo koro samo bedo rolled out, waendelea bedo part of it. Koro gwenge ginyalo tim maduong' en puonjo ng'at mantiere piny e ground. Nikech ngene joka ema nigi lo, to joka ema nigi puothe, to gine ema nigi puothe gigo wegi gisebedo puothe matindo. Puodho ni ema nyaka wayude cham, puodho ni ema nyaka wayude gimichamo, to puodho ni gine ema nyaka gitake care of environment bende. Koro ngene kwa puonjo gi to ng'at nyalo bedo gi lony makare ni to puotha ni ere gima nyalo timo mondo abed gi yien, mondo abed gi kor lwasi, mondo kor lwasi kik bed marach. Odhi nyime ni apisa ma ochung' ne arita e nam ma idendo ni Kenya Coast Guard bade ma Budalangi ochak gero mar konyo e bero chenro mag arita e nam e gwenge makono. Koyango chenro no, County Commissioner ma Busia Irungu Macharia okwayo jolupo mondo miolo chike mag lupo mondo giwe kelo gwandruok masiko neno e kindgi kod obila ma Uganda. Director maduong' mar Kenya Coast Guard Bruno Shioso omedo ni nyaka sani gisegolo jolupo mane omake e piny mar Uganda ka gi sani odong' adek ma pod gitemo mondo mi owe thuolo. Wavuvi na ambao tuko nao hapa na wenye wanatumia hii bahari yetu, tusiwe watu wa kila wakati tunapitana na sheria, kwamba itabidi ya maofisa wetu wa Coast Guard wakuja hapa kila siku mumeshikwa. Sababu wale Waganda na sheria zao vile wanatekeleza sheria za baharini, mambo utatumia nyavu gani, utatumia taa gani kuvua omena na kadhalika, yao wanazingatia zaidi. Ndio maana sasa tunaongea maneno ya watu watatu ndio wamebaki kule. Wengi wao tunamaliza. Siku watu tunapigiwa simu, tunakimbia, tunaongea, tunamaliza. Hao watatu ndio wamebaki sababu washaingia kotini. Sio rahisi tu kuenda na kuwatoa kwa nchi nyingine. Hata hapa Kenya mtu akiwa kotini kumtoa inakuwa ni shida because kuna utaratibu ya sheria. Na si acha tufuatilie. Tumefuatilia mpaka to very high levels. We are communicating, but we are trying to see that tunaona kama hapa mbele tunaweza saidika. Kama ni maneno ya protective gears kama jackets, they are very important because tunataka ukienda kule urudi ukiwa high. So there are so many things involved kwa blue economy, but the bottom line yake ni kusema tuheshimu maji, tuitunze. Wakati nilikuwa hapa tuliongea kwa wengi, endelea kuongea na nyinyi kupitia kwa wazazi wangu na wengine, so that we try to conserve our resources. So leo tuende tupate hapa ya kukula, kuuza na ya kufanya maendeleo mengine. Kesho tatu tupate na kesho kutwa na hiyo. Ramogi kakoro adhi gwenge ma Makueni ni jochiw thieth e kaunti ma Makueni ni kod mor. Tok nyithindo maromo 40 manonyuol gi mine mani kod kute mag ayaki oyangi ni onge kod kutego. Okale chenro ma migawo mar thieth e kaunti no osebedo katimo mar geng'o landruok mag kute mag ayaki koa kuom mine nyaka kuom nyithindo. Nyithindogo noketi e thieth nyaka nyuolgi ka sani koro yangore ni gionge kod kutego. Ma obedo makare kokalo kuom chenro mar chiwo yedhe mag ARVs ne mine mapek mani kod kute mag ayaki kendo pimo nyithindogo ma ochop kama koro yangi ni gidhi dak maonge kod kute mag ayaki. Has got a family member, knows a family member of a person living with HIV, affected by HIV, or have lost a relative. It is the first time I'm sitting in a platform where we are discussing positive things about HIV and children graduating. Members of the County Assembly have sensitized on the existing HIV program, and they have the intention to continue to allocate funds specifically to support the HIV program. So as we launch the Macoiney County Transition Roadmap, which is really key to the success of moving forward and making sure this program is sustainable, we will continue to partner. We're not going away. We're going to continue to partner with the county and gradually transition in and make sure the capacity is here and that the stewardship and resources for the HIV programming support continue from implementing partners and that we start moving it gradually to the county government.
tim mar Harambee Stars nochopo maber e boma ma Doha e piny Qatar kama gidhi bedo kod tugo mar osiepe kindgi kod tim mar Qatar odiechieng' ma kiny tich ang'wen. Jatugo mar Gor Mahia Austin Odhiambo en achiel kuom jotugo mowe chien e dakika mogik gi kocha Injin Firat. Bang' gocho gi Iraq, Stars dhi duogo e pacho ka kama gibiro rade koda tim mar Sudan ma milambo e tugo machielo mar osiep. Japuonj Injin Firat nigi geno maduong' kod tim ma oyierono. I think the most important things is just to get minutes, to gel with the team, and like I said before, just show everyone what I can do. Tumeprepare poa na tuna hope for the best, tukiprepare hizi friendly mbili, tukiprepare kucheza World Cup qualifiers because the nation is expecting a lot from us, and so far tumekuwa na good friendly matches. Ukiona Iran, now we're going to play Qatar. The problem we had is that most of the foreign-based players came today, so still also Johnson, Omova and Ayub didn't train with us, so we didn't make any training with a full squad. So we will have only tomorrow in Qatar one training because the weather conditions are very tough there. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV e thuolo duto te weche manyien mag kagi kacha chope giko na ng'ise ni dakika 15 motwere mar weche manyien matimore machiegni kodi kod gwenge ma ochwalore gi kama intie. Omiyo kamoro ma intie pod gi pak kuom yiero Ramogi TV kuom kinde duto ne weche manyien manimba kendo mami bedo gi ng'eyo kuom gik matimore gi thuolo ni koda wei mondo mi koro iwinja ngoma wake kod DJ Vic Odhiambo wa kawuono ma chieng' tich adek ong'isa ni wendo mare en Wuod Rapogi. Omiyo king'eyo Wuod Rapogi moloso kuome to koro chika iti mondo iwinja ni to kit ngolo dwa chalo nade. Era gi wende ma omulore kod era to bende singo gini tiwinjo bane gin gowi weche nitie mathoth. Omiyo sai mada ing'adwa modong' koro DJ Vic biro chwalo kodu. Nyinge en George Bati, oriti masani.